Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi to wang'iyogo kaka kwerewa machon nodak gi dak ogandawa masani to walosogo kama ne yo olalnwa mondo waduog yo kaka Ramogi be nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye nyaka ng'e kuma dhiye. Kwa Ramogi ageno ni uriyo otieno maber. Kawuono wach mwagogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwa ni wawuoye ne ogandane en wach mar tero. Tero en gima ogandawa duto ong'eyo kendo osewinjo. To wayudo ka e kindeni, tim yore ma ji timo e yor ter, wayudo kopogre kod yo mane oganda maluo chon timo. Kuom mano ma momiyo juogo oneno ni wabed piny ka walerie nyikwa Ramogi Ajwang' ni teroni ne en ang'o e kit Ramogi Ajwang'. Machiegni uru. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' An gi jodongo ka majuogi kolwar kuomgi to tuomonwa tiend wechegi kendo donjo. E bath atung' kocha an kod Okello Jalifunga Beach ma bende seche moko juogi pake nokelo Jalifunga kobiero polo go nyawendo. Yawuoyi ywak e kor gweng' noketho chiemo. Mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Amoso nosawore ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. An Okello Jalifunga Bech, an wuod Apond nyar Aloth, an wuod Achieng' nyar Aloth, an wuod Godhiambo MT Adala Wakili. An Okello Jalifunga ng'at machodo chiegi ma kidhi kwayo long' to medi nyaka kot. Erokamano. Erokamano wuod Funga Kobiero Beach. Kwar Ramogi Ajwang' batha ka bende antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Ma be seche duto nyikwa Ramogi tiong'e pakruok ne nyakwar Tau Kogot jalno mapieli bath yo. Ogwom kanyo to oneno wadgi ka kadho to oling' ga aling'a mak omos to ong'e malong'o ni madhi e chiro cha to mana ng'ane. Mos ane nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou kamoro amora ma untiere ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. Mano Kinyo Nyaruoth. Nyago chieng' ochunge, ochieng' komanyo. Ochieng' Onjula, mano Ochieng' Katon to kod Ochola Kakeya kochung'. Ochola bungu wang' mano nera. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi achiel kachiel wadwa chako twak mar ter ka. Kapok wachako twak wasenyisou ni ter ni tinde piny Luo chal ma wi ji wil kaka Ramogi Ajwang' ne time. Iyudo ka tinde itime e yo mopogre kendo sani wawinjo nitie nyaka jakom jater ma nyocha owuoyo awuoya ayanga e nyakalondo moro ma pacho ka konyiso ji ni koro en e jakom. Omiyo kapod ik wachako twak mar ter to wawe mondo jakom bende owuoye uwinje nyikwa Ramogi ni jakom ma jater ni eto owuoyo e yo mane? Ero uru kamano. Mano en wach ma bende ne ogol koda jakom mar joter e kauntino ma Siaya jaduong' Nyagenga Okwiri Adega mawuok e sub kauntino mar Rarieda ka owacho ni chenro mar goyo joter kognono dhi miyo ging'eyo jotergo man koda timbe kaachiel koda kido maricho e kind oganda. Ka owacho ni jotergo ma bende ibiro yudo ka ni koda timbego ma ok beyo ibiro loronegi oko mar donjo e chenro ma kamano ka owacho ni thoth gionge koda lony mar dak kod mond liete ma bende ne owito wuon pargi e kinde ma okadho. Asebedo e kom mar ter ndalo mang'eny masetero mon 47 ma giyiera komno machak abedo e patrol koro ei ter kae to jomoko powre apowa mipo ni ng'ato tero ka ng'ato to onge kata duol moro mar ter koro asetero kuonde mang'eny eh, kariwo pinjewa masetere South Nyanza, Siaya Country ka Kisumu ka batere to pok awinje ng'at moro maluwo bang'a. Koro sani kata jodongo moti notero, koro akia ni gitero ni chiemo koda gitero ni hera mar dhako. To asetiyo tich mar ter mabedo jakom ter mabedo nyaka patrol koro. Kane oloso e liel moro e gwengego mag Rarieda, ne ochiwo siem mager ni ng'ato ang'ata ma biro donjo e tich mar terno ka ok okadho e kome to en ochwal e doho kendo makone bura mager. Koro ng'ama dhi tho dhi adhiya ter, nodhi adhiya ter kanyo ka ok obiro ira, an gi chik mar donjone. mondo wayal kode mondo onyisa kaka nochako ter moyudo power mobedo ng'at ma koro ter atera no. To an e kom joter to okalo e tok kata kia. Koro an e jakom ma ng'ama dhi ter obi ira Siaya ka an e jakom mar ter. Be awach ni Kenya onge ng'ama oseyiedhe ni jakom joter e Kenya mzima. Nikech onge tiende donjo e tij ng'ato ka ok ikawo thuolo mar donjo kuro. Jaduong' Nyagenga Okwiri owacho ni koro ogolo kum mager kaachiel koda chik ma kamano mar mondo joter duto ogo kogno kaluwore ni tich mar terno en tijno man kod ohala kendo tich ma kamano onego bed mana imiyo luor kaka tije mamoko. Ei tendano gimomiyo atek ahinya, ayute nikech kateri ichula sama adhi dwaro ni jater bende ichula seche masebedo kalura kang'iyo ute man kuondego bende ichula. Koro en omuomre amuoma nikech ochamo gweno to omadho kong'o. Ah, machiegni uru kendo nyikwa Ramogi Ajwang'. Ageno ni uwinjo ka jakom jater wuoyo. Mano e ng'at ma be koro wacho ayanga ni en jakom joter. Winjo kowacho ni wuok e piny ma Siaya. Wolufunga Kobiero, kapok wachako twak mar ter, jakom joter piny Ramogi Ajwang' ka ng'ato bende ero owuok kanyo ne en jakom jater. Ok wanyal wuoyo wakia kaka ne joter oyiere nikech wato podi ok watere kamoro. To twak mar jaterno inyalo wacho ang'o kaka iwinje? Okinja Makambo walosi luo kitgi gi timbegi. Wakonyo ogandawa masani, wanyisogi gik mane timre chon kod kaka onego gibedi. Oganda mar Luo ne onge ng'ato miluongo ni jakom jater. Joluo kane liel otimore, to anyuola ema ne bet piny. To kane gibet piny, to ginwang'o ni ah, chiwa ni nyocha wuodwa Nyasaye okawo. To koro wadwa mondo wamiye ng'at madhi rito od owadwa. To iluongo jodongo to bet piny. Sana sana ka yuochene ne bet piny. To yuochene kane osebet piny, ting'iyo jakore. Nikech ter ka bende ji ok ne tho ter atera fa. Nitie kaka ne ji terore. Ing'iyo yuore ma jakore mowinjore kode. To mae ne jodongo wuoye. Ka jodongo nosewuoye ma, koro dhako bende koro ibiro nyise ni nyaka ma kama. Wan in chiwa ok wadwar mondo ibed gi tabu. Owadwa mang'eny ni Nyasaye osekawo to pod wantie. In chiwa. Neno ok in chi ng'ani, neno in chi jokama kama. Koro wadwaro mondo kar owadwa kik timre nade? Kik lal. Koro kae minene ji betie to winjruok betie, tiyiero ng'ama romre kode ma jakore to bende inyise to bende orwako. To kane nomiye ng'at moko neno ni ok oromo kode, pod obiro dwoko wach e kom ng'at ma oyier kaka jakom. To nene onge akamo kama oketie nitie jakom joter ma ng'at madwa tero tidhi ire. E piny Luo onge gima kamano. Erokamano Jalifunga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni ka juok Ramogi Ajwang' mawuok kuom Jalifunga Kobiero wacho. To Wolufunga nyikwa Ramogi bende owinjo jakom ka wuoyo kapok abiro e Nyakwatawa. Okwano ni osetero mon 47 moko Kisumo, moko South Nyanza gi Siaya. Okinja Makambo wawach mondo gik makonyo joluo. Ok wadwar goyo mbaka, wadwa nyiso mi joluo direction. Ter ng'ato ne tero mana e anyuolagi. To kama koro awuokie adhi tero South Nyanza, adhi tero Kano, mano ok ajater, an jaterre aterra gi mon. To bende thurwa kocha pok nawinje ng'ama otero mon 40. Mano koro gi dho Ugenya iwacho ni ng'ama odhala. Ma kanyo apingo kendo apingo, mano miriambo. Erokamano Wolufunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama juogi man kuom Jalufunga wuoye. Nyakwata Okogot, jakom jotero wuoyo, nyikwa Ramogi owinje. Giduher winjo ni ito juoki wacho ang'o. Wuod Nyakabilo, Ramogi Ajwang' wacho niya, sama ng'ato otho e anyuola en ng'ama dichuo to en ng'at man kod dhako gi nyithinde to jodalano Anyuolano iluongo ni keyo mar joka ng'ato. Eh, nitie gima iluongo e piny Ramogi Ajwang' ka ni keyo. Miwinjo ka ng'ato wacho ni wan e i dhoodwa ka kechwa en wan joka ikeyo ma kama. Mago e joma go kom piny to ging'iyo ni gisewito ng'atgi nikech ng'acha koro otho koro onge ok owuoth kod ji e piny ka to owe joge oko. Koro ing'iyo ni dhako moweyono pod en dhako matin, joge mosenyuolo tindo bende. Koro nyaka ng'i ni ng'acha en ng'ama koro osewit, to jomodong' gi koro bende ok nyal wit. Nikech kowitgi to kar ng'ano orumo. Ma momiyo ne ji bedo piny ting'iyo ng'at ma jakor nyieno ma nyocha Nyasaye osekawo chunye moseik cha ma koro iwacho ni owite. Koro joge modong'gi ere kaka iritogi? Mano ema ne ing'iyogo ni nyithindo nyaka yud ng'at ma pod giluongo ni baba ma giteronu wach machandogi. Kendo ng'at matayogi mamigi puonj mong'ith mar culture mar oganda. Mondo gibende gidong mana kaka nyithindo mamoko ma wegegi nitie. Ka ging'eyo ni wan wan joka ng'ane ka, kitwa ma joka ng'ane wan wadongo kama kama ipuonjogi kamano. Mondo mi kik uwit ng'ato muchak uwit nyaka chiege gi nyithinde nikech en ng'at ma dhako. Kaka iwachoga e muma kacha ni dhako ok oloyo ringre en, en kende owuon. Dichwo bende kamano. Koro sama oongo gi dichwo ni chwore osetho, onyalo wuok modhi odwar ng'at ma koro tiekone riyo mar ringrene mabor ganyuola. To tiende ni kodhi kuro to mano kar ng'acha olal nikech dhako koro odhi chuth. Mano momiyo idwaro ni nyaka ter tim kod anyuola. Ter ok tim ni nitie ng'at moro ma en tije en mano mar timo terruok. Mano onge e kit Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' onge ng'at machal kamano. Omiyo kata mana king'iyo gwengewa ma ji odakie e piny Luo ka, nitie mana gima iluongo ni rochruok. Mantie ng'at moro ma en owuok awuoka ni rochruok moro odonjone, koro onyalo ga wuotho e mier. To odwaro mon ma chuogi otho, to oterre. Mano ok en jater, mano ng'at ma jachode. Ma koro rochruok odonjoni. Erokamano nyakwar Kogot. Kwara Ramogi Ajwang' ageno winjo kama nyakwar wuoye. A wawuoyo mana wa, wuoyo, wach mwawuoye mwagogo kom piny ka en wach matero to jalno ma wuoyo kanyo ne en jakom joter ema koro juogi temoga nono wachne matut. Walufunga Kobiero kapok wachako koro twak apenji ni jater ni owacho ni osetero mon adi to owacho ni jater nowacho ni osetero mon 47. Ilero nyikwa Ramogi maler kabisa giwinjo ni jater to ne onge ga ma jadoho. Aya, jater ni kendo owacho wach moro ni ter ni en yor yuto. Kia ni iwinje maber. E, en yor mar yuto kendo en tich ma onge ng'ama nyalo dwaro tich donji gini kok odonjo kare. Adwa ni tugie kanyo be kaka inene mondo wadonj e twak. Okinja Makambo, iwinjo gima ora ma jakwar tawa owacho kod gima asewacho. Ter nene en dhi rito dala owadu ma Nyasaye okawo monindo cha. To kama koro ng'ato dwa loke mana ohala ne en kama inwang'e yutoni. Mae jaketho. To magi e jok ma kata kodonjo e dip ng'ato biro yako mwand ng'ano gik mane ng'ano oweyo. Bende odhiga kacha ka oneno mtoka kochung' e bath ot ka, ong'e ni ng'ani oweyo lewni mang'eny. Mano ng'ama jaketho. Kama koro ng'ato dwa mana tiyo gi language ni kae miyute iyude ang'o? Idhiga loso kacha ma bende ibiro ga tiyo gi pesani. Kane owe nyithindo ma dhi e skul, nyaka ing'e ni nyithindo go dhi e skul. Gidhi nade? Igo lweti e ofuko, terogi. Kata mana kwadok chien, kata mana koro itelo mwan go ni, tie joma onyuol iter, ma gibedo nyaka ruodh, ma moko osenindo, moko nitie kata ji ong'egi to ok wanyal luongogi. Koro omiyo ng'ama en owacho mana ni, ni yuto bende iyuteni, apingo ng'ano kabisa kendo kik ogo mbaka bila. Wuod Nyakabilo an we, we mondo adog ne ng'at mowacho ni ter chande. Eh, Ing'e ni owacho maber kabisa ni en kanyo iyute. Eh, ma, mano kare ma koro en en ojakom. Koro ji machal kode odwa ni mondo koro oripot kuome nikech en gi chikene. Ing'e ni adok ne nikech onwang'o kar ohala moro mar chode. Eh, en koro mon ma chuogi otho madwa timo tim chode. Koro jakom ma itimogo chode nitie ma gi report kuome. Mano e gima ng'ano owacho. Omiyo ng'ani ok wuo koka wachwa mar Luo Mar Ramogi Ajwang'. mar Ramogi Ajwang' mar Owuoyo e rito tije moro mayore. Eh, en owuoyo e tije mok ber be ka wawuoyo e wachneno nikech ng'ani opogre kod gima wawuoye ni. Wan wawuoyo e kaka irito dhako ma chuore Nyasaye okawo koro oweye gi nyithindo mondo mi kare odongre obed maber. Mano ema wawuoye. To ng'at ma wuoyo koka chode ma en koro oseyudo kambi. Kambi mare en go ma mano loke ohala. Mar timo weche mag chode mano Mowacho kata ni opogre. Kenya mangima pod onge jakom. Bas en ma koro koka kono mar chode Odhi ga mano adhiya to odhi mbele. aga adhiya mbele jok ma obe en ag wafuasi ne bro luwe joma mon madwa timo timbego bro luwe gi gi chuo wetene ma bende bro bedo members kanyo to marwa mar Ramogi Ajwang' cha to onge. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' kapok wachako twak ka wadwa wuoyi wach mar ter to waseyudo ni ter e piny Ramogi Ajwang' ka tinde ji ok winje kaka ne Ramogi winje. Emomiyo wawacho ni jalno ma bende nowacho ni en koro en e jakom joter e piny Luo, owachie ma mare to winjo weche ma jadongo wacho. Koro wadwa dhi twak adimba e wach mar ter. Wuod Lufunga Kobiero, kata wanuoyo gik ma usewacho, koro waseweyo oyuma nikech wayudo ni maka gin oyuma. Lerie nyakwar Ramogi Ajwang' kobet e ode ni kit Ramogi Ajwang' tere en ang'o? Okinja Makambo kit Ramogi Ajwang' mana kaka asewacho chande. Ter idhi donjo kowadu monindo cha. Mondo idhi rit kare kik lal, dhako ni kik wuo ka dhi mondo ochak chode kata owuok ka odhi oted kama chielo. Nikech mani en dhako kit luo ne en chi anyuola. Ma kata chon ne kata ka ute mabade pok obiro, ne wagero ga ute lum. Kane chuor dhako ni kapango, to yuore ema ng'ado lum to timo nade? Umo ne ode no. Koro e kanyo ema kata iwinjo ka dholuo nobiro ni yuoro law kwach. To kama koro wach mar ohala odonje ni awuoro pok nawinjo gima kamano. Koro ter ni idhi rito kowadu, nyithindo bado som kinwang'o kanyo rito. To bende nyathi mikwongo nyuolo kanyo ichako nying owadu moik cha. Mondo iting' nyinge malo mondo kare kik lal. Muma owacho mano, ok an mawacho. Mogik, wawachuru gik makonyo ogandawa. Nikech mae waloso kod joluo lo madwa ng'eyo kama ae kod kama wadhiye. Koro miyo gik ma sani ng'eny ji timo sani, sani dhano terore. Dhano ok ter, dhano terore. To nikech bende piny luo kucha pok nawinjo ng'ama otero mon 10 kata mon 20. Inyalo nawinjo kotero mang'eny to gin 2 kata 3. To mana morangre kode to jodongo obet piny. To mawuok dhi tero South Nyanza kata awuok Ugenya dhi tero Gem. Mana dhi terora. Koro mano e kaka kit ter ne chalo. Erokamano Wuod Funga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka Wuod Funga Kobiero kelo e kit Ramogi Ajwang' e wach mar tero. Weche ma kaka ma wawacho miwinjo ka jater wuoyono gin weche ma koro wayudo ka ni mbui. Iyudo ka ji wuoye mang'eny. Koro chuno ni wan kaka joma wacho weche Ramogi Ajwang' samoro ng'ato nowinjogi to nyalo kawo ni kamano e kaka gitimre. Gin gigo mane wayudo ka ni mbui kendo wuotho mang'eny ji winjo. Ageno ni winjo kaka nyakwa Wuod Lufunga Kobiero oleronu gima tiend ter en. Nyakwa Tau Kogot, Wuod Lufunga olero ahinya gima tiend ter en kendo nyikwa Ramogi owinjo. To nitie gima mwawinjoga e piny Ramogi Ajwang' ka ni jater. Jater ni en ga nying kose en ayany? Wuod Nyakabilo jater en ayany. Nikech onge e kit Ramogi Ajwang' kama oket title moro ni ma mar jater. Onge ng'ama gimiluongo ni jater e kit Ramogi Ajwang'. Gima nitiere e kit Ramogi Ajwang' en ni ng'ato Nyasaye okawo en ng'ama owadu en e anyuola ka ikech gi ka nitie joma oluongre go ni owetene jaode oweyo gi nyithinde to dhako pod tin. Dhakono nyaka rite kod owete ng'at ma Nyasaye okawo cha. To wuod Nyakabilo kata mana ka koro wawacho ni Nyasaye okawi, ere kaka nya bedo ni maber ka jaot owuok to odhi mana e dhoot moro ne en koro ng'ato kende kuro owuok koro e anyuolani iwacho an dhano neno kendo ne ji mane osethogo moko ne igi osewang' ma bende obiro nyaka ilek nowetene ne ang'o momiyo uwe jaoda wuotho oko nikech dumore mana ka jaodeno oter mana i kechgi ka mano koro eka entie kare nitie obende omor ok onyal mor ne ng'at moro ma a piny moro okawo jaode bolal go nono to ma to dhako mane onyuom maber ma en chi keyo ma kaeni chi anyuolani ng'ato ang'ata kata mapod ngima mapod ok otho onge ng'at manyalo yie ni mondo chiege ka owuog mondo odhi okend piny moro. Kata itho kata ingima, dak iyie gima kamano. Nyakwata- Inyalo mana dwaro ni jaodi ni obed mani i anyuolau ka. Nyakwata Okogot wach miwachono nyikwa Ramogi owinjo kendo gisiro ni mano gima nitimo. To sama nyakwa Ramogi otho, ma koro siwandhan ka jodolo koro ema bet kanyo to sanduge nyakwa Ramogi oket mbele koro min ode be ni kanyo. Ji timo neno min ode ma botimo neno mogik. Ka min ode wuok to min ode biro wacho ni an to koro ang'e ni weche biro bet mang'eny bang' chuora ka. To an ng'ama owar, an koro adong' gi Yesu. Koro mon oyuoche ne dhi ire ni to ng'ama yuorwa ni koro osewachona ni odong' gi Yesu ni. Ka to koro iwacho ang'o? Wuod Nyakabilo, ikelo wach mar Yesu oromo. To ing'e ni ndiko owacho maber ni kik imed kendo kik igol. Jodolo osemedo kendo osegolo. Ok onego imed kata igol. Mano ndiko ema owacho. To kendo koro jok ma oting'o ndikono e lwetgi, gin gitamre ng'iye kamano, gin koro gidhi gimedo bi gigolo. Ema giwuondogo joma dhako. Koro dhako wacho ni Yesu oromo. To nimar Yesu no nowacho gik miwinji penjaga gi. Mantie kuonde mane nodwoke maler kabisa. To ae ndiko kanyo nitiere kama owacho maler kabisa ni dhako mondo okawe mana gi yuore. Ang'o miyo jodolo sani omedo bogolo? Giwacho ni Yesu oromo. Yesu be teroga monde ji. Mano. Erokamano nyakwata Okogot. Kwara Mogajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Mon mawacho ni Yesu oromo. Muma bende wasomo ok ni wawacho na weche Ramogi Ajwang'. Un jogo ma somo muma, ung'e maler nitie kuonde ma ndiko ndiko ni ng'ama dichuo ok olo ringre owuon mak mana chiege. Dhako be kolo ringre owuon mak mana chuore. Joyalo ong'eyo kanyo. Koro wawuoro ahinya ka ng'ato otho to we chiege ka jahigni 30 kata 25 30 ni to koro weye ni Yesu oromo to Yesu no to iwacho ni Nyasaye to Nyasaye ne mane otiyo gi jondik muma bowacho ni dichuo kolo ringre owuon mak mana chiege. Wuon Funga Kobiero weche kuma kowachope no to jodil juogi aneno ka dwa ni odil juogi to adwa ni ilere nyikwa Ramogi nyakwar Tawo osewacho ni gimiluongo ni jater ne onge dhako ong'en mana ni mano yuore to nitie moro ma biluongo ni jokowiny jokowiny ni eto en ayany kose mano be nying jogo Okinja Makambo en achiel jokowiny jatergo nikech jotergo koro en okia ng'ama otero kata maro konwang'o to dhigo chiwo konwang'o to dhigo koro mago e jokowiny to gin e joter nogo Mane gionge e kit ne gionge kit Ramogi Ajwang' magi ne ma jakom cha wuoyo ema jako macha en jakom jogo koro wan wawacho gik luo kendo wadwa miyo joluo direction Jaluo en ng'ama nochanore ma nong'eyo chikne ma nong'eyo ni tho nitie to ngima nitie. To nong'eyo ni kopo ka Nyasaye okawe to oweyo dhako ganyuola. Dhako ok olal. Yes. To nikech dhako kok omiye yuore mokawe, ne unyuome dhiang'. Nyithindo be sama osenyuol ka. Sama owuok Ugenya odhi tedo South Nyanza en chiwo. Kendo mano ing'e ni odhi nyaka gi nyithindo. Odhi nyaka gi nyithindu. Kata mwandu be mane en kaegi, donge ne dichuo ndike nyinge. Donge mwandu bende idhi chamo kod ng'at ma giterre go kucha. Ema ringo gi mtokni. Ema ringo gi mtokni. Manyo wadu waweyo. Wachno wapingo kendo wakwedo onge gima kamano e piny Luo. Erokamano Wuod Funga gi Nyakwar Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ang'e ni winjo kama Wuod Funga tiekogo wach Nyakwar Tawo bende omule ni dhako ko jaode otho to wawe koro moko mawacho ni dong' gi Yesu to bang'e ibiro yudo ka kendo ka liel osekwe tiyudo ka koro Yesu rudho lake e wang' dhoot kanyo. Bende mier mosewach ni Yesu oromo e mier mosekethore. Koro en gima rach nyakwar Ramogi Ajwang' ka intie kanyo ni chandri kod loso mwanduni ma ok inind. Aeto ka Nyasaye okawi to koro wadu ma dikaw min odi mondo ogo mwanduni kama anyuola be ong'eyo ma kata koketho to anyuola nyalo wachone ni owadwa ni noweyo udi adek nang'o idwa uso ot achiel ot moro ni udwa uso udwa timo nadi dhako biro wacho ni nudong' gi Yesu kaeto oduogo kapango to oyudo japiny moro kaka jodongo kelo koro japiny machielo ni dwa chamo gigi burum koro dhako be wiye biro kuot duogo e anyuola nikech ochamo mwandu chuore koro gidonjo e bache gin ema samoro koro iyude ka koro omer nikech kaka oduogo onge kwara Ramogi Ajwang' wach mwawacho ni nyaka wadil juogi nikech nwasenyiso ni juogi be sirikal yore to en ema okecho en molwar kuom jogi mondo wawach wechegi. E, mond jo Rang'ala kande kama SM Otieno giwere. Kanya ber kod wachni. Awe mond Rang'ala owerie wachni erokamano nyikwa Ramogi. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kitgi gi timbegi, wang'igo dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Twak ma wadhigo nyime en wach mater. Ageno ni mon go odilo juogi maber kendo winjo ka giwero SM Otieno. Ma en twak mater en twak mawuoyo e wach makuyo omiyo mine nyaka dile to kit Ramogi Ajwang' Ramogi nowacho ni ng'ama dichuo ok ywag en ogweyo agweya. Mon ema ywak nikech ka dichuo oywak to mon koro nyalo weyo ni piny orumo. Wolufunga Kobiero kwaduogo e twak kit Ramogi Ajwang' dwaro ni dichuo kotho to owadgi manie anyuola ema tere. Lerie nyikwa Ramogi Ajwang' ni mae tiende en ang'o? Okinja Makambo awa wacho kae maler ni dhako en chi anyuola kendo chi ng'ato achiel. To ok ochuno ni owadgi ma odgi ma nyaka tere. Gima duong' en jaka kwaro kae, en kwaro ma e dala ka. Kendo awacho maber ni ng'ama jakore. Nikech sama nyalo bedo ni ne gin yawuoyi ariyo to ma owadgi ma odgi to ogedo koni to ogedo ng'ani ogedo koni. Ma chik luo ng'ato ok ne kal dipo. Emomiyo atiyo gi wach mar ng'ama jakore nikech lak ok ne bet chi owadu ma odu kotho ni tini ma nyaka ikawe ne ok en automatic kamano. Ne ibet piny manon kaka onego ukawru. Koro omiyo dhako nene en chi anyuola ma kata sama idhiga ka kenyi cha kik isolo ga mana osiepe kende. Kaw go oweteni osiepe kik kata na ng'ato achiel. Nikech sama udhi kucha to jo thurgi wacho kama onyuole kachuo ng'ane ok chuor ng'ane kachuo ng'ane obiro ka. Koro omiyo dhako en ng'ama ne yore ne ler, dhako mane onyuom yore ne ler ma kata koonge dichuo onge to ng'ama take over nitie. Kata mana in ng'ama okawo gine chi owadgi ni idhiga rito kanyo. To bende kata ka owadu nowe mwandu mang'eny tikweyo chuny mamani ma bayo madang' oba onge tibe koro uchamo kode mwandu to udak kode ka kata chuore cha kama oninde oyiego nikech gini ichamo gowadgi to ok cham gi japiny moro maketho. Erokamano Wuod Lufunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka Wuod Lufunga olero kanyo. Kendo aneno kolere e yo maber ni dhako kara en chi oganda. Mano gima waneno e liel. Ka liel otimre, sama olos siwandha onge siwandha miluongo ni siwandha Jalifunga, ni siwandha kata na John Omolo. Iwinjo na kiwacho ni ere siwandha jo ni jo Ugenya siwandha u kacha koro idwarou. To ka en liel motimre e Ugenya kama anyuola nitie kaka gikendre, to koro siwandha iluongo gi nying no, gweng' ma ginene gweng' miwuokie. Nyakwata Okugot Wuod Fungo olero kanyo maber nyikwa Ramogi. To adwa ni lere nyakwa Ramogi Ajwang' ni jaterni kaka Jalufungo okete waseyude ni koro en yuor dhako en e ot ka. Noweyo no jaduong' otho boweyo nyithindo adek. Jater bende onyuolo nyithindo ariyo. Nyithindo ma jater onyuolo ariyogi gin mag ng'a? Mag jater kose jalno mane otho? Wuod Nyak Kabilo, Ramogi Ajwang' wacho ni nyithindo monyuol kod jalo mobiro rito yuore magi gin nyithind nyien manotho cha. Nikech dhako ni en mar ng'ama notho cha ema nene odak kode. Koro yuore modonjo e ode ni obiro mana rito kar owadgi. Koro gimoro amora motimo mabedo kaka dongruok ma e odni machiel kuomgi en nyuolo nyithindo no nikech mano dongruok. Matiende ni odongo kar owadgi. Kuom mano nyithindo gi gin mag owadgi. Kata mana pok mag gikeni mag i odno mag nyien manotho cha ka kwaro mangima. Nyithindo gi chamo gikeni mag i odgi mag wuon gi mane otho cha. Kendo kwargi mane onyuolo wuon gi mane otho cha. Gikeni mag kwarono gi mag wuorono. Nyithindo gi nikod ratiro mana kaka mane wuon gi owe kosenyuolo ka. Nikech ka en lowo to lopgi en mana lop wuon gi cha. Wuon gi cha ema ne notieko kweche mag nyombo thur gi min mare ma mano e chuor min. Kuom mano en ochamo gik moko mag wuon gi mane Nyasaye okawo macha e babagi. Koro ka ng'at motero min gi morito min ni dware nochamie gimoro mag nyithindo monyuolo kagi to onego bed ni nitie dhiang' moro mobed ne osetero korgi yuoreno ma iwacho ni dher buru. Koro jomoko be nyalo luonge dher pien. Lakini otere ni samoro bende inyalo miye kata nyadiel moro ne mae to kori bende cham. To nimar seche minyuomo kata nyithindogi, ka nitie owadgi ng'acha ma odgi ng'acha ma, ma, ma pod ngima manitie, en ema ogo kom piny en en e wuon nyithindo e sechego. To nyawadgi moritoga ot kani obende entiere ka. Koro gigo kom piny ka ji ariyo. Nikech inyuomo nyathigi. Mano e kaka chik Ramogi Ajwang' okete. Ee. Nyakwata ikelo kama maber kapok adhi wuod Lufunga nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo ni jater watiyo gi nying marach mar jakom. Be be adwa kweri ni we wach ter no ae mani iyanyo iyanyo ga ng'ama dhi donjo kowadgi. Eh, Jalno mobiro rito owadgi ni. Ee. To nyithindo monyuolo ka kit Ramogi Ajwang' wacho ni nyithindo gi mag owadgi ni. Ee. Koro kuom hawi maber nyithindo gi odongo bochopo kama koro idwa nyuomgi. To ayudo kikelo nyikwa Ramogi Ajwang' ni mondo obi ocham gino be onego oterie gimoro tur gi dhako. Ee, otere gimoro kucha. E, tur gi dhako. Ee. Manyiso ni koro kinyombo to bonyalo yude gimoro. Ee, obe koro inyalo pogne gimoro To migonego erokamano kuom tich matek mobende otiyo korito kar owadgi. owar kar owadgi. E, gini ok ne en ni ng'ama obiro ter ka ne en ng'at moro morochre, ng'at ma, ma, ma ka en idwaroga bende mana ng'at ma Ma jatich ratiro, matek, ma jatich matek, ng'at morito kare maber. Nikech e ber moritogo kare cha, Emodhi tero kata kacha. emineno go ni jok modong' gi, ma kiyegi, ng'at mong'e rito ji cha ema nyalo ritogi. Kiye ne ok rit gi ng'ama ofuwo, gi ng'ama orochre. Obiro biro rocho od owadgi to jogi koro joma kiye. Nyaka kel mana ng'at ma ong'eyo rito joge maber, oriwo kanyakla kod jok mobiro ritogi mondo jogi ota obed ji bende. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' awinjo kama nyakwar Tau kelo. To en adier ni piny Ramogi Ajwang' wayudo ni sani ng'ama dichuo kotho to tho gi mwande ma kata iti matek biger uteni binyiew nyaka mtokni to bang' iki to ok budh matiende ni biro yudo ka dhako odhi okaw gi koro ng'ama okaw ma oko to waluongo ni jater. Ok okawe gi yuoro okawe gi jaoko to jaoko no to ng'ama dhi yako to lalo mwandu. Kamano bende chuo bende ka dhako otho to ok oluw wabiro kelo wach ni watwago nyikwa Ramogi ka dhako otho dichuo ne kawo nyako mane nikech sani wayudo ni ka dhako otho to dichuo kokendo dhako machielo to mwandu mane dhakoni otiyo ni nyithinde mobiro ni chamo bilal nono. Wuod Lufunga kobiero kanyo nyikwa Ramogi owinjo to kech ti omako piny nyithindo ma monyuol gi yuor dhakoni seche moko muluma dimakgi gibe kendo gidhi gidwar mwandu wuon gi kocha kumachielo chan gilaro go kocha kose chik ok oyie Wuon gi mano okawo min gi. mano okawo min gi monyuolo gi koni wayudo ni koni to gin gichamo mag jaduong' manothoni Okinja Makambo ka wawacho adiera mantie, wang'eyo adiera ni dhako ma chuore otho, ng'at mokawe ni en mana jarit. Haki mag nyithindo mane onyuol motelo ka kod mang'eny onyuolo inwang'o mana ka duto. Koro wuon gi monyuole cha nyalo neno, nyalo bedo koro gi chuny mar dhano wacho ni ah, nyithindo gi to gin remba. Ingawa nanyuologi kuom jaod owadwa, abe apod ne kamoka matin. Tiende ni mae pod e dak maber emomiyo nidhi loso gik mabeyo kacha. Koro ibendi imedo gi na bende amiu eka, amiu wuoda mang'ani, bende purie kanyo. To ok ochuno ni onego odhi olar lowo kacha. Nikech ng'acha kono onyuomo min. Kama nonyuome min mare kokoni. Ng'acha koro be biro na bedo gi chuny mar rito, oneno ni aa, abende magi gin remba mowuok kuoma, to an jarit, abende achod ni enya wuod omera ni bende opurie kamo. To oonge gi haki mar dhi yalo gi joka nolaro lowo kocha. Nikech ka ema notimie nyasi mar min mare duto te. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' gi Wuod Lufunga olero kanyo maler ahinya. Nyikwa Tawa penji penjo moko ka nitie midwa chwalo kanyo be inyalo chwalo. Tho tho tinde ng'eny. To koro jate no, jo, jo nyikwa Ramogi mos wechegi ng'e ni samoro dhok kier. Ta waseyudo ni yuor dhako ok jater. Ng'e ni piny Luo ti okethore be nying no koro ong'e dho ji. Koro yuor dhako ni ka Nyasaye okawe botho ka eti ike nadi? Aduoko mano wuod Nyakabilo to achwalo mana matin kama Jalufunga ne kelo chande ni nyathi manyuol kod jalo mobiro rito yuore kanene owadgi otho to koro orito yuore koro onyuol ka. Nitiere seche ma koro weche juogi mag piny nyalo bet. Koro nyathino samoro muomo piny oko bende oyombo oganda odwaro telo. Nyaka oluong mana nying remo monyuole cha koro. Ng'at monyuole manorito min mare cha. Macha e juoke ma nyaka koro ti gi nying ng'atno. Mano kaka juogi ringo maber. To So nyakwata kapok ichwalo kanyo awinjo kikelo gimoro maber ni ng'ama nobiro rito od yuoreni sama koro dwaro telo to kendo juogi duoke ka wuon mane onyuole cha. Kama to mondo koro ti gi nying kocha to wayudo ni kit Ramogi Ajwang' nyathino konyuole to nying bende idwa ni otimna gi nying Otiyo gi nying ichake wuon mare ni nyathi mokwong nyuol. Ing'e ni nyanyuol kanyo nyithindo kata adek. Koro nyathi mokwong nyuol cha en emichake wuon mare ma nyocha Nyasaye okawo. Moko maluwegi to ok chak kamano. Koro inyalo nwang'o ni moko kata maluwegi ema samoro telo moro neno kodwa no youth. Owinjore giti koro kod juok wuon gi monyuolo gi wuon wuon. Ng'at ma emotero odag min gi monyuolo gini. Mano idwaro kamano. Nikech juoki en mana ng'at mo koro nyuoli wuon wuon cha. Koro penjo na ipenjo moro kacha. Penjo to nitie mo ma wiya nyalo wilgo to nyalo chando nyikwa Ramogi kapok adhi ir Wuod Funga. Iwacho ni kodwaro telo to koro juogi dok kuma remo nitie. To ka wuon gi cha otho, nyithindo gi ginyalo tieko kwech wuon gi cha. Kwech wuon gi cha ok gitiek. Nikech kocha ande ng'acha ne obiro mana rito wuon gi. Nitie kaka juogi mag Ramogi Ajwang' tiyo. Kocha onge kwer ma gidhi tieke. Nikech kata min gi ni ok nyal tieko kwer mar ng'at mobiro rite cha. Nikech ng'ani obiro mana rite, ok chuore. Chuore wuon wuon en ma Nyasaye okawo cha. Ma ema notieko kweche mage thurgi kuchande. Koro emomiyo onge kaka mamani kendo nyalo chako tieko kwer ng'at machielo. Nikech dichuo en mana achiel, ok gin ariyo. Kapok kara dhi ir Wuod Funga, koro duokie yik ne cha. Yik mar ng'at ma obiro rito yuore to Nyasaye okawe ka gin gi yuore koni. Mano wachako ni seche moko inyalo nwang'o ni tuo otuoye mondi. Ka tuo otuoye mondi to koro ool, onyalo tho tiduoke odhi mana e dalane. Kocha ema koro ituoye mondo Nyasaye okawe kocha. To ka en gima ochode koni e afula, opo apoya ko opo notho koni. To iduoke dalane. Mak mana ni konwang' no oongo kod dalane malong'o minyalo ike, to inyalo ike e bath dala kata tok dala mar kowadgi kama nobiro rito nieri. Nikech seche moko inyalo nwang'o ni nikech gin joka ng'ato kata gin joka kwaro. Nikech ji terre e keyo. E keyo ema ji terre e mon. Koro inwang'o ni kama owuokie, dala mowuokie ni ji onge, bodong' kende, ma koro nyo yuore ema gin go koni. Ok yuore nyal kawe to koro idwoke e gunde idhi ike kuro chal gima odhi wite. Koro yuore nyalo wacho ni ooyo uketnago i tok dala. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' geno nyakwata olero kanyo. Wuod Funga Kobiero, dhawo en koth piny. Onyuolwa wayudo ka ji dhawo. Dichuo dhawo ga gi dhako, dhako be nyalo dhawo gi dichuo. To ng'ama odhi rito wadgi ni kochwanyre gi yuore, tinde waneno ka iwito gike oko. Toje gi rete cha nindo owit oko kata gi jwande mantie nanga ni. Kiriembe. Kit Ramogi Ajwang', dhako kane koro ool kod yuore, koro odwa ni odong' nigole nadi? Okinja Makambo, sama ne ng'ato dhi donjo kowadgi, ok nochuno ni nyaka idag kanyo permanent. Samoro in ng'at man gi dalani, gi chiege kata mondeni, tidhi rito kowadu. In ng'at ma ne idak kode kaka chiegi, mana kaka di treat chieg mondeni minyuomo, e kaka bende i deal kode. To ne in ng'ama oneno ng'ama ler manyalo rito kacha. Dhawo to en kawaida. Kata mama unyalo dhawogo, kata mondeni minyuomo go inyalo dhawogo. Ubende nitie mana kiwango munyalo dhawogo kode to kendo uduogo utieko maber. To kuonde muwinjo ga kata no jatero onego nyathi mar onego gine. Gin gin ga joter kande. Joter ka. Nikech en jaketho. Donge iwinjo kowacho ne en johala. Eh, jowang' Iyute. Jowang' udi. Eh, to konwang' kok onyal yute donge oketho. Owang'o ot. Eh. To yuor dhako ni nene ka dhako orito dhako maber. Ing'e nitie higni ma koro samo kata ng'ato bende oli be in gi mondeni in gi dalani. Yuori wuon nyalo wacho ni "Ah, yuora an to sani ase airia awinjo ka koro ase ool to ok wawere kodi yo marach pod in e yuora morito dala ka dichuo moro to ok abi kelo ka. Koro kata ka idak dalani kocha to inyalo ga biro mosa. Gima ok atimore kae to in ema nyaka iluongi. Koro ne dware ni yuori be kuwere go ok were maber. To mon be mane kawo gik ji to witogo. Po nono giwitoga gik jotergo ema giwitoga. To ng'at moriere an oduor kokelo dhako ok diwit gika nikech adhi loso kowadwa ma ka to wawere mana mamuol e kaka onego obed. Ukelo kama mamit kanyo kabisa wuod Nyakabilo. Ni kaka ji were jok ng'at modhi kater. Iwinjo wuod Nyakabilo? Wach mar keny, gimiluongo ni keny, eh, matiende ni kend. Ne ipange ga kidwa dhi kendo, idwa dhi idwa ni mondo odhi okend nyako. Eh, to nyako be dwa dhi tedo, nyaka ng'e background mar ng'ama wuoyi kaka chal e gunde moaye. To nyaka ng'e gund nyako kuma oaye, kitgi kaka gi joma odak, gidak maber, gin joma nigi luor, jok mong'eyo yalo bura jobura matieko weche gi e yor kwe. Koro kaka nipango kend cha, e kaka seche ma ng'ato otho, tinwang'o ka gima asewacho ni kech joka ng'ane, gibedo piny tip ing'iyo gini yo matut mana kaka ing'iga wach kend cha. Ne ng'ano mane e anyuolawa kama jakor dhako ma koro nyalo rito kar owadgi kar ka. En ng'at man gi chiege, gin gi nyithinde, ong'ama ratiro, ng'ama odak maber ma ji omiyo luor. Koro dhako bende ong'eye maler ni ng'ane odak maber, mae ng'ama nyalo rita bende. Dhako wuok to bende odhi wuoyo kod chi ng'acha. Nadwa ni mondo yuora olosna oda. Ing'e ni gino ok ne gir tugo. Ma ng'ato an nokaw jwala nowitni oko. Ni in koro weru koro iwito ni wor gi toch akia gi kibrit akia gago. Ok ne nyal witre nikech gini ne gima opang maler mokadho. Mantie luor makende. Ma ka opo ni nitie ni ok giwinjre maber koro ka gisechako dak. To en weruok moro mayom to nimar pod kendo ng'atni en mana osedonjo e odni. Dhako ni ong'eyo ni ng'ane ok wanyal were go kwa witre go gik moko. Nikech seche ma weche ochopo midwaro dichuo mabet ka kiloso wach odni kata inyuomo nyako e ot ka en ye wuon nyithindo gi pod en mana oluonge. Ok no en wuon gi nonyuolo gi owadgi cham nonyuolo nyithindo. To en ema pod ka or biro kane inyuomo nyako opong' e odni. Nyako ong'eyo ni baba wa ma ng'ane en gatie. Kata ka en Mokinja Makambo to emong'eyo ni baba Mokinja pod ni gatie. En mobro go kom piny kinyuoma. Koro min gi ok nyal timo timbe maricho ni wito gik Okinja oko. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni kichiko iti matut iwinjo gima nyakwar tawo wacho kendo wayudo adier ni kara tero machon opogre gi gik mwaneno gi. Emomiyo gik mwaneno gi kara dhako be bro diro adira gigo nikech kaka nokeli e ot kanyo kata yuoche ne kia. Yuoche ne be samoro noyaye piny botamre koro kaka oduok report ni ng'ato niga ot kacha adwa golo onge koro gigo an odir adira. Wolfunga kobiero jogo an waluongi ni joter nikech ayudo ka gik matimre opogre kaka ne Ramogi Ajwang' time. Kata wakete ne jalno mokawo yuor ng'ato. Tinde waneno kama sani odwaro na noketne andipe. Ok odwa chiemo gi nyithindo. E kit luo mae kaka nitime. Wadag kendo wakwero nyakwar tawa wacho gino kama ber ni niyiero ng'ama ler. Ng'ama orito dalani. Ok en ng'ama dhi yako. Donge iwinjo ka ng'ato oluongre ni jakom joter. En ng'ama dhi yako kucha. Joma dhiga kanyo kata gombo ga samo dhako ncha siande ne ochung'. Samoro en le sude ma nyocha ng'acho weye matere kacha. Mago gin joketho. To ng'ama odhi rito kowadgi maber waseneno gi kata e mier kucha. Dhano odak adaka gi kwe ma bende ok inyal ng'eyo ma be kok owachni ma e chi owadgi ma notho ting'ega na mana ing'ega mana ni mano chiege. Koro omiyo jok ma kodhi donjo e ute owetegi dwaro pi maliet ne ok mornega kocha. Ok odwar dhi puodho. Odwa gol sude mag ng'at manonindo cha en mokwayo. Mano ng'ama ok odhi Gige kado gimodwaro. mano ng'ama ok odhi rito kowadgi. Nikech ng'at morito kowadgi maber bende ok ibi kwayo lewni go. Dak midag dhakoni maber mikwe chuny dhakoni. Pona ka dhako luongi ni semeji donjie wadonjie ka bedroom wa kocha to koni ni yier lewni midwaro ka. Tiende ni rite maber. Ma gigi ibiro chamo mos ma bende ok ikwayo. Dak midak kode maber cha ikweyo chunye ok onyal wuotho oko kodwaro chuo moko. Shida ma dilone bende ilone mag dala ka. Ok obi chandre. Matiende temo nyiso nyikwa Ramogi ni gik mane jaode timo ka emi bende idhi go Eh, be mbele. iluona kode nyaye to kadipo ni jaode ne en ga chach mo matin tin koro kendo imedo lose mondo ong'e ni kara chuo lore. To ok inyal dhi mana kuro ni in gik mineno ni dhok mopidh e dala cha moteri, mtoka mineno akaringo kanyo moteri, mani jaketho. Kendo be jarito ka owadgi be nyaka ibed ng'ama jasunga. To be ne ber ng'ama nigi dalani. Ma dhako ni bende maintain kaka oluori kong'e ni eh, wuora ni nyaka rite maber. Kok arite maber, onyalo ringa modogi dalani. Nyakwata owacho Bwana- kamoro ka Eh. ni kisa midwaro yuori tidhi wuoyo kod nyieki. Matiende ni kama iwacho no nyieki didhaw namiyi dichuo to koro iweyo kech. Okinja Makambo joluo ne nigi joma ochandore. Be sama idwaga dhi rito kowadu, en gima kata chiegi bende ong'eyo inyiso. Mabe kane dhako be mano keyo maber, to ema diser kata nyieke cha, diser kata nyieke. Dhako ma, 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 ma chuore Nyasaye okawo en ema ne odhiga ok odhi ir yuore mokwongo odhi mana ir nyieke ma chi yuoreno ne nyagine an adwa ni yuora olosna oda to ne gino en gima kata mana dhako ma odhi ire cha dhi yiene e gidhi wuoyogo ma dhako cha ema bro dhi loyo ne yuore. Koro rabote dhako ok ling'. Eh, chi, chi yuore ema bro wuoyo gi chuore, wuoyo mowach ni ing'e ni nyagine obiro ka dhi los od nyang'ane. Jok mane dhi rito kuonde owetegi wuod Nyakabilo, jogi ne jok moluor e gweng'. Ne gin jok ma respected elders mane ji oluoro kabisa ni ng'ane ng'at ma dalane mano jaduong' moluor malich. Ok ne gin agina ji morochre midhi rang nodhi okaw chi owadgi. Ne jok moluor jok ma Bende ok ne dhiga dwargi. mariek kabisa ma ema ipenjo wach e kor gweng' nikech gin ma joma orito oganda. Eh. Erokamano Nyakwatao, nyikwa Ramogi ageno ni winjo kuma Nyakwatao wuoyo, juogi wuoyo motegno kabisa. Nyakwatao sa neno korumo, to kapok watieko, waneno ka sani kata nyithindo ng'ama odhi rito ka yuore yudo ka nyithindo wadgi noriwre gi min, jogoye riembe, kanyo tinyalo wache ang'o? Mago ok gin jok modhi rito ka yuorgi, mago gin joter mane wawacho ma jochode. Eh, ter ne en ceremony ma ne anyuola obedo piny ma chieng'no ong'e e gweng' mangima. Ne ng'ane ma nyocha Nyasaye nokawo cha, kawuono idhi ter jaode. Eh, ng'at madhi rito ode kawuono idhi odhi bedo installed ma jodongo bet bu kata gweno mar ter nitie mitedo chieng'no ma anyuola ma keyo bet piny ji chiemo nochiwa kawuono ter kod wuodwa mang'ane. Erokamano, Walifunga kobiero, sa ong'adowa, to wabiro medo twak nyikwa Ramogi kendo gibiro oro penjo machando gi wach matero ka wabiro duoko wach maditiekgo. Okinja Makambo, gima timore e piny Luo sani dhano ma sani omer to joluo nopango dakgi kendo ne jaluo dak kong'eyo ni gima iluongo ni tho nitie to nong'ega ni kata kotho to kare ok olal kata mana awache kae kata mana jok muneno jotelo moko ma wan go e Kenya ka moko bende osenindo onyuolgi mana kama no dhi okawie megegi ka wegegi otho. Koro an awacho ni joluowa ni onge kama iwache nitie jakom jater. Kiwinjo gima kamano, odonj koni to owuog koni. To wan wawachonu gik Ramogi Ajwang'. Kata gik mwawachogi, gikonyo mier motim kamano, gisebedo ka gikonyo mier. Koro miyo joma dwa kelo oyuma mang'eny go giaye gi weche mang'eny. Walos dipwa, walos karewa mondo wabed joma oriere, nyithindwa odong kong'eyo nang'o, owadgi baba wa en babana. Erokamano Walifunga Kobiero. Walifunga Kansilo Otieno Sam wuod Sega fuayo ni kacha to gi jok moko baneno kawacho ni utwak maber to jodongo wa. Sam mano osiepna mane waringo go ka bende adwaro telo Ugenya to kata mana Erastus Obuny wuod Seme Kadinga oyie go wachno kata James Okello ka National Housing Corporation giwacho ni Jalifunga umiwa direction. Koro wan wawuoyo mana e kit oganda to Odhiambo Adala bende oyie gi gino wacho ni en wakili mong'e sheria. Aya jodongo manende chunygi ndekni, ageno ni wuod fungo twak kodu maber. Nyakwata ok ogot wach maditiego. Atieko kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni gima wadwaro ni mondo watim wan nyikwa Ramogi Ajwang'. Watiekuru weche mag chode mag terruok ma jomoko wuok kodo, ng'ato wuok Seme to dhi tero Alego, mano koro chal ng'ama odhi tero ka oche. Ok en gima kare mondo ibed na ng'at madwa wuotho awuotha e kor mier, e kor mier mag Ramogi Ajwang' kamoro ka kamoro. Ne en ni in, ni in, in professional itero mon. Mano in jachode. Ima chodo yaw ayawa ofisi to jochode weteni ma mon go ma chuo obi iri kanyo. To wachwa mar Ramogi Ajwang' mar kaka warito miethwa, nyithindo mowe kiye, wadwaro ni mondo e anyuola gi e kechgi giritre kendgi ging'eyo kitgi mar dak kaka joka ng'ato. Mano e kaka wadwaro. To aneno wuod Erokamano Nyakabilo. nyakwata Okogot, aneno ka Wino Kibrit jochako go firimbi. E aneno ka mano wuod Gem Rangwe. E Awino Kibrit. E mano wuoyi molony kendo ong'eyo lony mar Ramogi Ajwang' kaka iwinjo wawuoyo ni. Ong'ama olony ma chike Ramogi Ajwang' emomiyo ochal kaka ochalno. Gin kod JJ Obara nyakwara mano wuod Uyoma Katweng'a wuod Lweya. Mago gin yawuot Luo mong'eyo weche mwawacho gi duto. Profesa Aduol wuod Seme wuod Kochola Ngutu. To kod Adhaya Pascal mano wuod Nyamware. E ikano mwalo kacha. Okwer no kinya makambo. Ok mose ga nang'o i abila ka. To bende orito mwalo Nyamware kabisa. Kendo ng'ama oro, koso ok ng'ama oro. En ng'ama oro. Erokamano nyakwata Okogot, ang'e ni yuore ma nyapap ndege wacho na to kawuono na to sa mong'adowa. Alice Ogot nyapap ndege, mano yuora. Nyocha wawacho ni bro dhi nyuome. Wuod Nyakabili ng'e nitie joluo ok ong'e wach yuoro. To chieng' moro wabro wuoyo. Kata be adamedo to koro wabro wuoyo wach yuoro chieng' moro ageno ni yuore ma nyapap ndege owinjo kanyo ne wasewe wach ni nyaka obi onyuomi mar ariyo. Nyagombe. Nyagombe. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber e wach mater kendo nyikwa Ramogi uwinje. Uneno adier ni kitwa gi timbewa olal, gik matimre gi ok gin kitwa gi timbewa kendo iwacho ni tero jachien emobiro maketho piny kendo uneno adier ka jachien ketho piny Ramogi bodonjo kuom ji kendo ko ji wacho ni tero en gino malando tuo. To king'iyo matut kaka wapuonjo, ka ng'ato jaode otho ma gidhi ma gipimre giyudo ka gingima aeto yuore okawe ma gidakgo kod ka oweye ni koro en terno ne en gima lando tuo to wayudo ni dhano to ringre muma be wacho ni ng'ama dichuo kolo ringre owuon mak mana chiege dhako be kamano. Kodhi oko koro obiro romo gi ji mang'eny molo ara koro obed gi yuore achiel ni githogo ji ariyo molo weye ni koro odhi oko ni ter lando tuo to eto ok odhi lo ringre koro odhi lande bu okeye kuom ji mang'eny. Koro Ramogi geno nwa twak maber namba mani TV kanyo no ka nitie penjo moro tioro wabro duoko. Ero uru kamano kuom bet kodwa. Ifwaya, Jakom afwaya. nowacho ni ji ting'o mana bade. To liel mak maru to kik idhiye ni maru. Erokamano. Kadwang'